Ero kamano nyakwara mogi thuolo mar twak marwa mar duol en ma wadago mbaka e duol nyakwara mogi mbero makawuono kachiel kudul makawuono idu thuolo mar bedo kod jaod bura ma Awendo Walter Owino wan kode ka nyakwara mogi mondo wago ane tarubin wakete duol wago mbaka jo Awendo wago mbaka jo Nyanza wago mbaka jopur mag niang kachiel kod geno mar piny mar Kenya iweche mopogore opogore nyato mago mag dongruok nyakwara mogi we amie thuolo mar moso yu mosi ni wuon Mosi gi gweng ma iwuoke kendo bende oyud thuolo ni mar moso Awendo ma ochung'ne gi machiegni ahinya Mheshimiwa Walter. Erokamano George, akawo thuolo ni mar mokwongo dwokonu erokamano kuom rwaka e studio ka kendo akawo thuolo ni mar moso jokanyanam duto to gi jowa ma Awendo Constituency momiya nafas mar biro kae kech de Awendo gi onge kata ka dok abire dok iluonga tie dwaro wuoyo gi jaod bura ma Awendo erokamano ahinya erokamano amor ka yudo thuolo mar biro ang'e ni dich ng'eny kendo samoro sama kama de ikori kata de ikori romo gi Awendo to yiero ni mondo ibi mondo ilos kodgi gi koni adok erokamano kuom yudo thuolo kendo yie mar chopo ka wagweli mjumbe weche mako mach kendo sane ma samoro jopiny pimoe joma ni e mbele ni to chalo nade chenro mage mag dongruok ka wachako gi kanyo ma imiyo pek e gwenge ma Awendo gi sani gin mage mineno kiwacho ni magi to nabiro godo ni mondo lok ngima mar Awendo mondo kel ber ne Awendo ma koponi ginyalo chung sani to kata in wuon kama ibetie ibiro winjo ka chunyi ok mor. Awendo ase time gik mang'eny na chako sana gitimo wach mar miyo Awendo stima nikech thurwa notimo mudho kabisa so nadwaro ni stima obed Awendo maber to kendo sewuotho Awendo ng'eyo ni stima ka nitie to stima is an enabler gik mang'eny timore ka stima nitie inyalo chako ohala gi stima so stima kelo security arita makare stima kelo ler kuonde mantie stima inyalo charge go simu inyalo neno go TV stima inyalo chako go ohala mopogore opogore mar pidho gwen pidho dhok gi gigo te koro nadwa ni Awendo yud stima maber ma sama wawuoye ni kana donjo Awendo ne wan at 11% to kawuono Awendo osechopo 76% ta adwaro ni kaber to by the time wachopo higa manyien sama itimo yiero to wabedie kata 90 mano dhi mbele sani kata sama wawuoye ni nitie stima moadhi handover chieng Friday gi waziri mar stima Mheshimiwa Opiyo Wandayi biro wadhi miyo jopiny yaw ne jopiny stima moseketi so stima wasetime maber skunde wa bende aseloko sura gi asetemo loko kaka nyalore sura mag skunde wa kech ne wan gi skunde mamoko noti moko bende ne nyien lakini noger gi ute lo so watemo sani golo ute mag lo waketo ute mag simiti kendo kata simiti kende sani watemo ni kwa gero classroom tikete tiles maber kech simiti mitiyogo sani yom en simiti makata kigogo dier ot to kokete kombe obede matin to konyore koro tinde waneno ni kwa gero classes masebet ka ya overlate gina classes migero ma dier ot gikete tiles so wa improve ber mar skunde wa loso stima e kor gweng colleges bende nitie masegero ma nyithindwa some kendo tiegore. Mjumbe jomoko nyalo penjo ni tin time nade nikech kiwinjo gwenge mamoko samoro ywak nitie ni ang'o momiyo gweng ma Awendo kato stima dwaro ingai itime ga nade inyalo kwalo siri ne jomamoko bende samoro mok nyachopo kuomi. Ing'eyo ni stima ma Kenya ka e sirikal wuok e ofise sirikal ma en REREC kata Kenya Power iji ariyo matudo stima so apani tudruok mar jatelo nyaka bed maber e kinde gi jogo nitie ma ok puonji kaka imanye be ok puonji kaka iyude en koro en na network ni gi jogo to en bolruok to gi tudruok gi offices machiwo gigo kaeto ineno ni gimi itimo follow up be kikwayo tidhi timo follow up mineno okel onge mikele bunge tipogo ji en nyaka iwuogi e bunge kanyo midhi oko kucha mitudri gi joka mikwagi magimi. Alright. Chenro mag wacho ni kuonde tiegruok bende nitiere wang'e kuonde tiegruok mag masani kore gera Awendo aparo ni gin ariyo madito mwanyalo wuoyo achiel en ka tiegruok mag weche mag puonjo weche mag thieth miluongo ni KMTC maparo ni dhi nyime kachiel kod machielo manchi chako machiegni ni mar weche mag tiego jolony weche mag thieth mag jamni e kor gwenge ma Awendo kod alwora mare niwacho chieng' moro apani kane launch ni ma ok dhi konyo mana Awendo kende to region ma Migori ni gi gwenge mamoko machalo kaka Homa Bay bende wagene kuchande ka nyalo penjo wachaka ne gi mara KMTC osechopo kanye nikech king'iyo samoro jomoko nigi geno jopiny nyalo gombo
ng'eyo matut. KMTC Mawendo George Ideko, KMTC Mawendo noserumo mane waserwake nyithindo madhi mbele sani ma apani gidhi naseketo nyithindo kanyo modonjo ma sponsor joma nokawo mokwongo na miyo full scholarship gi NGCDF manose kata graduate masani apani gi admit cohorts mar 2 mag student kanyo. So wach KMTC ni wasetieko men en gima sani ringo ma gima timo negi en school ma osebedo established masani base manyiewo negi mapani next week ka nyithindo donjo to koro base madhi miyogi mar Awendo KMTC bas no bose losi ready. Gima timore iye sani ni nitie udi ma through this affordable housing thing igero negi hostels kanyo madhi ting'o nyithindo bende 300 mamano be gedo ne dhi mbele. So KMTC en gima noserumo. Gima gedo ne dhi mbele sani en kur tiegruok mar jamni. To kapok na achako KMTC ni matieko to nayudo ko chak gedo mar TTI to nowe piny kacha kako chak foundation. So natieko TTI ni ma be akete nyithindo ma bende wa sponsor nyithindo nodonjo iye kuro mama nokwongo donjo no wachudo negi gi NGCDF magi bende gisetieko. So wan gi TTI madhi mbele kacha ma nyithindo nitie iluongo ni Siruti, wantie gi KMTC wadhi mbele sani nyithindo ni iye. Siruti be anyiewo negi bus bende apani bus gi dwe Oktoba kae wan gi bus mar Siruti TTI kech adwani wuoth bende obed mayot. TTI ma Siruti KMTC bende sani asewacho gik matimore. So madhi mbele sani en Livestock Training Institute ma ogero kamoro na Lara Nyambija ma construction ne dhi mbele en college madhi muonyo omenda $350,000 to samo wuoye ni osekete $250,000 manye okete nokwongo okete $150,000 otigo sani nyochako kete $100,000 e budget manyo los nyochani ma bende contractor ni e ground dhi mbele ebe aneno ni kaber to by March next year unego beno rumo mondo waket nyithindo mokwongo donjo iye kanyo. Gimomiyo naliego KMTC ng'eni jomoko nokokio ni samoro ni sponsor nyithindo ja Awendo ma odonjo kanyo koro nadwa ni mondo ging'e mano. Ang'o manomiyo pachi obiro mar chako kar tiegruok mar jothieth mag jamni ka ahinya gwenge ma Awendo ji paro ni en kar pur mar niang' ma samoro jomoko ne nyalo paro ni gima nowinjo bed ni timo maduong' ahinya en ng'iyo weche mag tiegruok mag weche mag kothe kaachiel kod gik machalo kamago mag pur. Ing'eyo ni kane wasebedo gi TTI yes ma ipuonjo ji tije mag lwedo to wabedo gi KMTC to ne pod adwa nabed gi college machielo. So ne watemo timo research ang'iyo ni to en ang'o maonge gweng'wa ka kata maonge thurwa manyalo miyo wabedo kendo gi students kata jopuonjre mamoko ma kuonde moko kabiro ku kech ing'e ni KMTC ng'eny area gintie almost every constituency to TTI ni bentie kuonde mang'eny. So nadwaro gimoro ma kwa gero to en unique manyalo miyo ji wuok kata constituencies mamoko kata kuonde mamoko bire. So ka ne wang'iyo ta neno ka kumi puonje ji tiegruok weche mag agriculture to gi thieth kata pith mar jamni ma wan go machiegni kabisa ni manatie Naivasha. To kiwuok Naivasha to moro ni Kabete, kiwuok Kabete to koro en na Kilifi. Nyiso ni onge mora kia Naivasha nyaka yo korwa kocha kata Western onge moro nche kitem ger mogotio kocha mabende mara ni dhi matek en nodhi ochung' mara to dhi mbele. So kana aseng'iyo maneno kama e gima onge kocha kech nadwaro gima nyalo miyo ji biro korwa to ne wasettle on ma ka to koro achako lobby nikech ogima ne ok wanyal gero kiwinji ni gedo ne en $350,000 yes. En pesa mane ok wanyal gole CDF mondo gere go to kata kigole to nyalo kawo higni mang'eny kech pesa CDF chatimo go gik mopogore. Koro nachako duong'o dhoudi mag sirikal ng'iyo kuma pesa ni nyalo wuoke to hawi maber ni kana chiwo proposal no chieng' moro ko abede bura gi president State House gi jotendwa ma Migori to ng'ato ka ng'ato ne present gik modwano tim kore kocha to an nadhi kuro ka an gi college ni in mind ko mae gima na present ni wachako adwani ochaki to wadhi chako kete pesa CDF matin $50,000 koro ginyalo medo nwa moko mondo gere morum to president no buy that idea ma wacho ne CS Mbadi mondo okonywa oketnwa e budget. Koro mae be yudo ka CS koro jathurwa mong'eyo kuonde gi maber osebedo very supportive. Koro ni ema nomiyo wachake ma gedo ne dhi mbele sani. So ne wadwaro gima unique maonge kuonde moko to kendo college ni kwa chake to ngene wadhi admit nyithindo mowuok e Kenya mangima and especially kuonde mipidhe jamni machalo Northeastern gi Masai gi nigi magi joma koro biro tiegore gweng'wa. So en gima unique ma kochakore tibiro yudo ka kata area cha o improve ngima mar jo area no kech ohala mabiro timore kanyo koro gin ohala mopogore kabisa. Jothurwa biro uso chiemo gik mamoko ya. Mjumbe,
mana gi kama okete mar tiego jopur mag kata jotiego jolony e weche mag thieth mag jamni. Wang'iyo Awendo kaka en kidonje to kata mana pap mar waki Awendo iluongo ni Awendo Green Stadium. En piny molokore ralum. En ralum nikech kit pur madhi nyime Awendo en pur mani malainya. To ahinya gima rwaki Awendo en niang'. Nyaka gie sani penjo osebedo ahinya to kaka itayo kambi mar Sony. Nyocha ka nyo bengi mapacho ka achiel kuom bengi mapacho ka koni nyo winjo bed ne gigoyo mnada puothe mag Sony. Kendo iwacho ni hola maromo $862 nokaw. Ok ang'eyo ni noti kode yo machalo nade. Ang'o gini minyalo wache wach mar hola ni. Nyocha juma mokalo ni kanyo un gi jatend migawo mar omenda John Badi nowacho ni gibiro ng'iyo kaka inyalo chul gopegi. Kama mokwongo gibiro ng'i $70,000,000 mokwongo mibiro keti. Bengi no wacho ni e ndalo 40 kata ka ok okalo ndalo 40 winjo bed ni osechul gowini. Ang'o ma indi nyiso ang'o ne japur to gin lope mag hie mane bengi ni geto mar dhi goyo mnada mondo gichul godo gopgi ma gikone gibandho Sony. Wach mar lo mar Sony no mar dwaro uso lo mar Sony no bwogo kabisa. Koro ananene social media ka barua mane jo bank ondiko ne jo Sony ni gidwa uso lo kanyo owuok oko. Koro ka nene ta chako check gi jo Sony ni to wach ni en ang'o, en fake news kose en gima timore adiera. To naloso gi MD monyisa ni gino nitie gi yudo notice ni bank dwa uso lo. To apenjo to en loan ma okaw karang'o to ng'agini mano kayo. Koni mano loan mano kaw gi management mane nitie kanyo kapok ne jarabu modonjo e leasing ni odhi. Joka nokaw loan nokwongo migi yodi $400,000 to chako med gi pesa moro $300,000 gi wiye. Kaeto gima nosekiwa pesa ni ne en lo mar nuclear mar Sony momako nyaka kama ogere factory ni. Koro mae security mano mi jo cooperative bank. Koro cooperative bank be ka joka nowuok ka pesa cha ok ochulgi. To gi penjo jo Sony kaka dwa chulo gi pesa ni to kapo Sony okono gino nego bene sirikal ema chulo pesa pesa no. Koro ok ng'ama ni Sony sechego kech no kawe ka ng'ani pok obiro. Koro ne gi report gini jo treasury ke treasury no nego bed ni take over gope mag gope mane Sony nigo kapok lisi cha obiro. Koro na ayudo bwok kaka ji no bwok kucho to kaka jatela ng'iyo ni tere gima nyalo time wach ni mapiyo piyo mondo wageng jo cooperative bank from uso lobni. Koro na loso request for statement penjo mora tere bunge mondo committee ma deal gi finance ma gigi ni e bwoye mane odil kata gi weche leasing ni okawa ne gini mondo ginyiswa ni to en ang'o matimore. Then namanyo jatend migawo mar omenda Honorable John Badi ma wawuoyo kode ma penje kong'eyo wach ni okoni nosewinje matin to wacho ni en bende ok onyal dwaro ni lo mar Sony e uso. Kamano mano jothurwa nyalo sandore to kendo moaso ok nyal us lop Sony samene makoro en in charge mar pesa ni. Nokona ni odhi dwaro jo cooperative bank mapani noseoro joge moloso gi jo cooperative bank ma giwinjore ni odhi kwongo chulo gi $70,000,000 mapani nya chul gi e juma ni kata juma manyien mbele kacha but gisewinjore kato gidhi winjore gi jo cooperative bank kaka gidhi chulo gi pesa no nyaka $1,700,000 kata 800 gi wiye ka chul marum. Omiyo adwa nyiso jopur mawinja sani ni ging'e ni onge kuma iuso lop gidhiye. Ok uslo nyewa se wuoyo gi minister mochung' ne finance ne pesa moko ni odhi winjore gi joka gidhi chako chudo. Koro gibeda beda mos to wabro neno ni gima kama ok otimore. Kaka mjumbe maka in be wuoni sekaw initiative mar loso kata gi bengi no kata ng'iyo ni to ang'o gini mano timore. Yes, na se check en mani koro kidwa dhi details mang'eny but nanwang'o ka pesa ni ne jo management no olo pesa e bank. Ne moro konyogi kaka overdraft mane gi run go kambi to moko bende nokonyogi e timo apani maintenance e kambi kanyo. Koro pesa gi koriwore ne en $700,000 initially gi wiye sama nokawe. Then bang'e ko riwe gi interest to monyuolo to koro chopo $800,000 gi wiye. To ne onego bed ni osechule bank. So by the time makoro bank ne chako demand ni mondo migi pesa ko kamano to giuso security thuolo mane gichiwo mano nego bed ni tiek chul gi pesa ni nosekalo. Ema miyo koro nyaka wamany kaka wanyalo deal kode. So manyo gima notim kode to mano auditors mag sirikal ema nyalo timo. Kata joma notiyo gi pesa ni so whether kata bed ni pesa notigo maber kata otigo marach to mano joke ema nyalo ng'eyo to mano be koro ok tichna. An tichna en ng'iyo ni a save law mar Sony ok ousi. To ka nitie makosa mano timore
ni pesa mano kawno samoro no kotigo maber mano koro sirikal ema nyalo deal go kocha. Ine ma jopiny gore kuomi kinde mathoth kapo ni nitiere chandruok moro to gine ma gibro ywak ni wadhi anir mujumbe ka mondo ong'ino ni wach ni chalo nade. In iwuon gi pachi kopenji jok ma samoro notimo kata mano kawo gi gik mane gitiyo godo, japiny nyalo nyisa ang'o e wach ni? Iwacho ni sirikal ema koro nigi thuolo mar timo nonro, in jatend gine ma gigore kuomgi. Jogo osegore kuoma kata sani mang'eny, to koro mana kaka nyisi an anyalo ng'iyo ni sirikal ochulo pesano, to sirikal nikech ema timo nonro e gigi, to kambino bende kata sama ni kawo loan ne en mar sirikal, to kata sani pod en mana mar sirikal. Jogi gin na jomo kodesa gin ema ginyalo nono ni to pesa ma koro ketgi gichulo ni, joma ne ni kanyo ndalo ma ni kawo loan ni notimo ang'o kod pesano. Nikech inyalo paro ni by the time ma ng'amo lease kambini adonjo, to kambini nigi gope mang'eny. Oken kata mano kende mar bank. In fact mar bank no to koko ofwenyore ne jopiny. Chien kacha sama ne jogi biro, nitie joma nokawo pesa gi mane johala mag sukari mano chulo pesa in advance ni koregi tibimigi sukari $500,000 gi wiye ne okomigi. By the time ma management ne wuok, nitie suppliers mano kelo gik moko e Sony nokomi pesa, nitie jopur mano pur okaw nienge gi odhereg Sony ne ok ochul, nitie jotich ma bende kata sama wawuoyeni pod bandho pesa gi from sirikal, to gin joma notiyo e thuolo mokalo cha ma by the time mane lisi ni donjo ne pok ochul pesa gi. So gope gi ng'eny, to an kaka jaod bura ok anyal tiyo tich mar ng'eyo ni to pesa gi ne joko timo nade. Sirikal ma koro chun ni nyaka chul pesa ni emo ng'iya ni to joma ne ni kanyo ndalo mane kawo pesa ni notimo pesa ni nade, to jopur ne ok ochul, jotich ne ok ochul, suppliers ne ok ochul, jomoko be nokawo pesa gi advance mar sukari be ne ok ochul. Mano koro sirikal to jopiny bong'eyo joma ne ni kanyo ndalo no, ginyalo penjogi ni to ang'o manotimore, pesa kare nutero kure mano ok ochulo wa pesa pur ma pesa niang' mane wakelo ne ok ochulo suppliers gi joma moko gi. Jotich be ong'eyo ni jogo ne ni kanyo to ne ok ochulgi, ginyalo penjogi. To an to anyalo mana luwo gi sirikal neno ni jopur ochul pesa gi, jotich ochul pesa gi, suppliers gi bochul. Ma bende suppliers gi to sebedi kichulo gi mos gi sirikal. Kata jotich adwa assure gi ni watudore gi treasury, abiro neno ni jogi ochul pesa ma onge gowi mag joma notiyo ne Sony chon kata gohala gi Sony modhi moko chulgi, especially ma sirikal onego beni chulo, kech an representative mar jothurwa e sirikal kuro. Erokamano. Mjumbe, king'iyo kata samoro jok ma iromo godo kata kimiere ma samoro iwuothe e Awendo, nitie ka pur mar niang' omulo ngimagi. Sama gik ma kamagi timore, weche gi wuok kama, samoro nyalo kelo buok e chuny japur mar niang'. Sani chuny jopur mar niang' ma Awendo chalo nade? Giwacho ang'o? Be gineno niang' ka en gimoro manyalo loko ngimagi kinde mabiro kata mana bang' timo lokruoge ne kambi mar Sony? Weche matimore gi buogo chuny japur mar niang', nyaka an kech an be an japur mar niang', ma nyaka ng'ama nie kambini kawuono ong'e ang'eya ni otiyo matek moduogo confidence mar jopur kata jotich back trusting gima kambi timo. Nikech gini buogo ji, ng'eni thurwa ber mar ngima to gi yot mar ngima oyiengorega e tich maber mar kambi marego niang' mar Sony. Kech ibiro nono ka Sony sama tiyo maber to chudo maber, to jopur onge weche mang'eny. Jopur nyalo dhi e chiro, johala nyalo winjo maber, joma tiyo winjo maber. To mano mana ka Sony tiyo maber kendo chudo maber. Kech kochulo jopur e wang' sa, jopur onge weche mang'eny. Kochulo jotich msach gi e wang' sa, waonge tabu. Jogi japur gi jatich kochul pesa, to kata johala me area wa ing'iepo kuomgi, kata japiko gini ting'o ji tero kendo duogo mana gi pesa mawuok e Sony. Omiyo Sony to katiyo maber to wawinjo maber. Sama wantie ni to nitie buok, lakini adwa assure jowa ni ok wabi weyo kata ng'amo biro kani onego bed ni oduogo Sony tiyo maber kaka notiyo chon kapok nokethore chien kacha. Kech sama ne lisi ni biro, nonyiswa ni ng'ani dhi biro to biro keto masin manyien mabiro rego niang' mang'eny, biro rego niang' mapiyo piyo, kendo biro ndiko jowa kende tije. Kanodonjo jowa mang'eny ogole tich, mamano to wach ma ok wayiego, to nye gi assure wa ni onego bed ni gidhi kelo masin manyien, kaeto giyawo lak masin, kaeto gibiro chako ndiko ji mang'eny. Ma warito ni ma otimre mapiyo piyo mondo koro ndik jowa, nikech ng'ani ne ok obiro kata lisini ne ok obiro mondo riemb ji e tich. Wan ne wang'e nobiro mondo ndik jowa e tich mang'eny, nikech sirikal nokoni koro they are not into the business of doing business. Ne gidwaro johala. Koro johala ni onego bi ka ondik ji e tich, oyaw lak masin,
kendo ket masindi manyalo timo other things ma ok rego niang' kende. Nonego bed ni masindi nyalo loso kata ethanol, masindni ne nyalo loso molasses, masindni ne nyalo thedho stima, masindni ne nyalo loso kata pi mimodho ni. Magi kanoketi ni timore e iye ka, to ne biro create jobs ne jowa. Mane ma wang'iyo ni onego bed ni timore mbele kae, mago engagement, conversations mwasechako bedogo gi ng'ama no list kambi ni mago timre. Owacho no obiro timo makarango nikech samoro japiny nyalo gombo ng'eyo ka ng'ani nowinjo bed ni kodonjo to timo magi to pok otimogi, to ineno ka kiwacho no jopiny ma gin jotich kaachiel kod jopur samoro nyalo chako bedo gi buok ni to mano watiyo mana kani to igolowa ka, wabiro chomo kanye, koro achiedh nadi ni mondo gol. Owacho ni osingo ni gino onyalo timo karang'o ma ka ok otimo to koro inyalo penjo kata kokalo kuom migawo matayo wechegi mondo ni gini numiwa ng'ama kama kata ng'ama kama noloyo kwayo mar mondo miye kambini to chal ka gima gini koro bago jothurwa ma idwa time ang'o ka jaod bura. Already asechako conversation last week naloso gi Honorable Mutai Kagwe, yes, main CS mar agriculture on the same. Sama ne amanyo CS Mbadi e wach mar chulo gowini, namanyo Kagwe ma bende nomiya nafas mwaromo mwawuoyo mokona ni jo treasury bo chulo pesa cha namba 1. To napenje ni bwana ni kane biro lisini nonego beno biro mokwongo to okoriemb ji tich. To jogi bende onego bed ni kigole tich. Joma ne nyaka chunge tich ni chungo ti chulo pesa gi. Jogi no chunge tich pesa poko chulgi, dar bido dar gi udi mancha dagi ni onge ng'ama dare ot mora mora modake nyaka tiek chule pesa ne kati bina tiek chule karang'o. Sirikal kadwa ni ng'ani wuoge ot to nyaka bed ni ochule pesa ne ma gibiro na gwenyore gi pesa. Imiyi pesa tiwuok e ot. Kamano ok otimore tidak e ot nyaka chieng' moro tiek chuli. To gini be ok wadwa no kaw forever. Wadwa ni ma otim pile piyo. So Mutai nonyisa ni ing'eni ok wadwa tudore gi lisino directly. Kech machakoro ok ja sirikal. Kadhiye to abiro chalo ja union kata ma insight ji. Omiyo ka nitie penjo to ok adwa penje kocha. Adwa ni penjo ka nitie ta penj minister. Nikech gini po ni e bo Ministry of Agriculture. Kech magi e joma ni e conversation cha ema notimo winjruok ni mae kaka ibitim. So ncho kona ni already gisekweto nitie thuolo mane gimiyo joka ni nyaka gi improve kembni gi lak masin nyaka loki gang'ogo. So nakone notime mano mapiyo kata abe adwaro ni gimiye gima nyalo nyiso jopiny ni to jopiny onego bed ni expect changes go karang'o. Ma mae nokono dhi miya as soon as possible. So pod arito ok anyal kase we otime kaka sirikal timo gigegi, lakini adwaro ni otime mapiyo mondo abed gi duoko manyalo miyo jowa ni to konego bed ni gi expect ber to en ber mabiro karang'o. Ing'eni ka samoro jopiny penjo kata ka giwuoyo to giwacho ni jaod bura marwa mochung'nwa e sirikal mamalo ene moture gi ofise madongo go. Nyaka gi sani nyalo wacho ni future mar Soni gi jopiny ma Awendo ni kama chalo nade king'iya mos gi wang'i mar japur gi wang'i mar mjumbe gi wang'i mar jatelo, future mar Soni nyalo bedo ni nyalo chalo nade mondo japur obed gi geno ni adieri en gima nitie kata wacho ni ka to koro wanyalo go kwano machielo. Gima neno Soni dhi bedo maber mbele ka nikech lisini ka obiro gima ber mosekwongo timo en ni jopur inyal chul e wang' sa kobet niang' tichulo ng'ato bang' juma achiel kata moko kalo tok juma achiel ichuli pesa ni man niang' gicha. Mana paro ni ber awacho kamano kech abi kaka achiel kuom jopur sebet nianga mayudo text notification ni pesa osedonjo e account. Mano ne gima ber to ageno ni mane kaka pod otimore kendo biro medo timore. Koro chulo japur e wang' sa to en gima ber. Mano wadwa no med timore. Ndiko jotich mang'eny adwa no timre kato gi chulo jotich gi bende pesa monego bed ni ichulogi pesa market rate ma ok ni joma Awendo gi gin pesa michulo gi tin moloyo joma ichulo jo sukari kata jo Transmara. Koro kochulo jowa gi e wang' sa kaka nosingo nikech gik mineno wawacho gi gin gik ma sama ne ng'ani lisi ni biro gin winjruok mane lisi owinjore gi sirikal ni odhi improve kambi factory lak masini bi yaw then obro keto gik mamoko itimo iye ka mabiro create more employment. Kech nyalo paro ni president nokoni onego bed ni kambino karingo maber to create employment. So osechako chulo jopur chon. Wadwa no chul jotich chon to chak koro ndiko no e jotije moko ma ok obudho ahinya. To mage kotimore tabro wacho ni future mar gini ber. So indication nitie no dhi bedo maber nikech waneno ka jopur osechak chul chon. Koro warito mana ni olew lak masin, oket masin ka ber to manyien mondo chak ndiko jowa e tije, ochak chul jotich bende maber. Jotije manowuok ka ochak luong gi bak. Kech aparo ni ka nafas onwang'ore to joma ne tiyo kucha manigi experience bi chak luongo kata chak ndike jowa bende mawuok e area ni manyien e kacha then ok obi bedo gi problem. So ne pod wachiwo nafas matin wang'iya ni ka gik manonyiswa ni dhi timore gi be nyalo timore. Ka ok otimore to koro wabiro chako demand ni onego bed ni gitimore nikech onego bed ni biro ng'ani ne kelonwa lokruok to kendo mana positive lokruok
ok lokruok mar ni gik moko koro richo ji ywak. So muodo lak ok onego bed ni bedo sani kacha cha, nikech ng'ani nong'iso ni kobiro to soni dhi bedo maber. So warito neno ni to mapok olokore gi to dhi timo nang'o. Tawacho ni nitie mosedhi maber ni japur inyal chule wang' sa. Engagement mare gi japiny nikech sama lokruoge gi timore kata sama nitiere dwaro mar timo gimoro, chik dwa ni mondo lalruok obedi e kind ng'ama tayo chenro gi jopiny kata jopur bende oneno ka gin machiegni in terms of engagement mondo gin bende input margi obed achiel kuom gik mariembo kambi. Aparo ni nyaka bed ni jogi tudore, nitie system ma lisini tudorego gi jopur. Mana kaka pile nyaka bed ni nitie sama kaka gi engage jopur, ok kucho to kata kambi gi ka. Mano to koro ing'eni en management issue. Ere kaka gidwa engage customers gi magin jopur gi suppliers mag raw material. Nyaka bed ni gitudorego, to ka en gima koro dwaro ni wa intervene kaka samoro jotelo me area, nitie gimoro machuna ni koro nyaka dhi e kambi kacha mondo awach on behalf of jogewa, to mano to watimo. But so far pok awinjo complain mamiyo jopiny nyalo wacho ni ng'ani ok wuo kodwa kata ok timnwa kaka wadwaro. Jotich tang'eyo ni nigi issue, and more so jotich manotiyo to wuok kapok ochulgi. Gin tang'eyo ni gin gi wach, to ikonogi ni pesa gin onego bed ni ichulogi gi national government maloku to ok ng'at chakucha. So jotich tasewinjo ka ng'ur, ma bende asebet ka engage gin to wanyalo timo nang'o. Nitie kata list moro manyicha gimiya, atemo engage jo treasury mondo ang'i ane ni to joma nowuok gi ma koro onge tich gi imiyo gi pesa gi karang'o. Mano to gima law nasetere kata floor mar the house od bura, ma to tok od bura kanyo bende watudore gi relevant officers gi mondo ane ni pesa jogi giyudo. Uloso chike kendo ung'iyo gik mathoth ahinya koting'o nyaka weche mag pur. Gin lokruoge mage ma inyalo gombo ni mondo bedie sekta mar pur ni, ang'o kuma nasoni kende to e Nyanza mangima, nikech king'iyo Nyanza gi Western e blok maduong' e weche mag pur mar niang', to in to koro in e chunye kama ogogo ni tulu nikech kacha kama e kama pur niang' nitiere kendo kama kambi nitiere. Gin lokruoge mage madier neno kata madier dhiro kaka jaod bura mondo lokruoge obed kata yot obed ne japur mar niang' kaachiel kod kata kembe ma koro donjogi mondo gin bende giyud ohala kaluwore kod sekta ni. Gima neno onego bed ni timore ka moloyo anything else, jowa owe wach mar importing sukari, kelo sukari moa oko, nikech kokel sukari moa oko to samoro ketho ga uso mar marwa, kata kowe jok maran kambi gi kar mondo gius sukari magiloso to gikelo sukari to gipak to giuso, mano hinyo japur to hinyo kata jotich man kuondego. So wadin kabisa kata wayaw mana ka ochuno ni koro nyaka yaw importation of sugar. Koro kose din importation of sugar to wa support jopur mondo jopur opur niang' maber. Wa support gi wamigi kata farm inputs mag purgo mondo wayud quality niang'. Kwaseyudo niang' maber to idhi reg kucho to golo sukari tiuso sukari. Koseus sukari tichulo ng'amo chiwo niange pesa maber, tichule wang' sa, pesa maber tichule wang' sa. Jatich morego niang'ni be chulo msache tichule wang' sa. Mano waonge gi weche mang'eny. Nyiso ni pesa biro circulate, kech kochul japur pesa okony japur puro niange maber mo niang' ochiek malong'o, to bet niang'ni e wang' sa ok obudhe puodho, to dhi oreg niang'ni to sukari owuok, to sukari ni ousi bei maber, to kaw pesa ni ochul japur to chul jatich, then pesa ni biro circulate kata jonyuolwa gi joma kata wa represent ok bibedo gi shida manono, nikech jawendo kibeto niang' kendo pesa no circulate ibiro yudo kata school fees ok chand jothurwa ndalo ma niang' timo maber, ma soni chudo maber, kata jomi neno dalani ni dwaro school fees tin, to ka soni ok tim maber to joma nigi dwaro kata kwayo mag school fees gi chandruoge mopogore opogore osiko. Koro onyalo improve, onyalo dhi maber ka japur ichulo maber, ikonye puro niange ni maber, iloso niange maber, tichule, ibete wang' sa, tichule wang' sa, tichulo jatiche wang' sa, then wang'eyo koro waonge problem, kata jo ohala biro winjo maber, kech pesa no biro bet ni luorore e Awendo kanyo. Jomoko wacho ni wach mar kelo sukari mawuok e pinje maoko en gima itimo gi cartels. Bende un kaka jood bura oseketo kenge mag neno ni oga gik makamagi mondo kik rode gi bedie. Ka ing'iyo godo japur madala ma wuok e Awendo, ma wuok Ndewa, ma wuok Kisumu, Muhoroni, Chemelil Gini, kata ma wuok Busia gi gwenge machal kamago. En gima osedil go e od bura. Aparo ni sama nokel Sugar Act cha, nitie kaka notemo address weche machalo mag importation go. So en gima paro ni sani to ok otimre kaka yando timore chien kacha. To kata mbele ka ok apano dhi timore ahinya, nikech joma ne time thothgi aparo ni joma samoro nyoyudo nafas mag chako ran gigi. So wan bende sirikal
kadwa dino gigi ni ok timre ke chike matamo gigo timore to koro nitie in place to sirikal kadwa ni gini kik timre to ok nyal timore nikech rode ma gigi donjo go gin rode ma sirikal ni marito so sirikal nyalo dino rode go te ma gigo koro ok timre ka interest mar jopur ka sirikal oketo interest mar jopur mbele to sani aparo ni sirikal is committed kech pok aneno e higa ariyo mokalo pok awinjo wach mar sukari mobedo imported into the country. Aparo ni gitemo, asewinjo ka president wacho ni jowagi onego bed ni koro loso sukari ma wan ema wanyalo export sukari oko to ok ni wakelo sukari koa pinje maoko mabiro ketho nengo sukari maka. So ka sirikal committed biro timo ran kaka jood bura bende wasetemo ni chike wakalo mabiro dino kata keto lwasi maber dino importation kendo keto lwasi maber mar wand sukari. All right. Adwa penjo e wach mar puothe manitiere Awendo gi. Ma samoro jomoko ne paro ni nyalo go mnada. Gin puothe mag kambi wuon koso gin puothe mag jopiny. Samoro ng'ato nyalo penjo kamano ni to puothe ma Awol wacho gi gin puothe mag jopiny koso puothe mag kambi wuon. Ngachi wacho ni gin nuclear. Nuclear ni en puodho mar kambi. Of course no kaw gi from jopiny. No kaw gi kuom jopiny to kendo jothurwa mano kaw puothegi moko thothgi nochiwo gi e bei marach sana nikech ne gidwaro ni okel factory nikech factory ni kanogere iwa to ne dhi loko ngima mar jothurwa ne dhi create employment ne dhi kelo business opportunities emane miyo jothurwa ochiwo lopegi e bei machal ne gichiwo gi kata nono emomiyo jothurwa ok dwa ni ng'ato mul nuclear kech nuclear nitie jogewa manodar kuondego modhi omanyo udi kuonde lop kuonde mamoko mana mondo chiw nafas mondo ger kembnigo. So kata bed ni nuclear ni en gin puoth kambi mag soni miwacho ni mar sirikal lakini jothurwa ema nochiwogi omiyo jothurwa gi pod nie gisei ema jothurwa pod nyaka wachi gik mitime iye kanyo kata wambe pod nyaka penjwa gimi dwa tim to ok wadwar ing'eni kodhi no use to ng'ama nyiewe nyalo biro bokore ni en kanyo pidhe tworo. Correct. Kata en kanyo koro gino pap odwa keto pewe migoye mpira kata odwa keto kumigoye golf to gino nyalo dhi kamano omiyo wan ne wachiwo puothegi gi kwerewa nochiwo gi ne pidhe niang' koro nyaka obed mana niang' no nyaka obed abira kanyo wanene ma kata ka jogi koro ok rege sukari to nyaka penjwa ni idwa kel gima chalo nade ka mane gima koro watimo pod wane gi sei ka joma nogolo puothegi mochiwo gi e bei mayot ka gima nochiwo gi nono. Mheshimiwa in jasiasa ang ne bed gima lich mokalo ka ok wamulo weche mag siasa nikech kae kama koro bende gik mowacho gete samoro nyalo lokore nikech kom ma ibetie ni en kom mar siasa inyalo dhi duomo ofise ma iter duoko ne oganda ma Awendo. Siasa ma piny Kenya ge sani ineno ka ochal nade ji nigi toch nyocha chieng' Jumapil ka ne weche manyien ka to ng'ato ndiko ka wacho ni kaka yodhini nyalo tamo oganda mathoth wuok oko mar goyo kura. Samo oganda mathoth ok wuok oko mar goyo kura nyiso ni demokrasia margi moketi katiba bende oduono kotimore maber nikech katiba ochiwo ne japiny thuolo mar higni 5 nyalo dok mar yiero jatelo ma oneno kaberne onyalo duoko matiyo kata onyalo golo ma ok tine maber. Lwasi mar siasa sani gi Kenya ineno ka chalo nade mheshimiwa? Lwasi mar siasa thuolo mar dweche 2 chien kapok obedo maber ahinya ma ok onego bed ni en kamano especially considering ni campaign pok ochakore. Campaign makori manye kombe biro bet mbele kucho IBC oselando program gi kaka onego bed ni timo siasa. So mokwongo lwasi ok aber nikech jo siasa ma wan go thothgi mowuok oko madwaro kombe mopogore richo kech jo siasa ma wan go moko inwanga koro chako thuo jo piny gore e kombe ma gidwaro kata areas moko kata gidwaro mbele kucho to jo piny ma gidwaro gone gi kura gi gisechako keto gore. So mano oseketho lwasi kabisa mar siasa. Adwa kwayo ji siasa wano terere mos ibiro nwang'o ka sani kaka koro gima nyocho timore Homabay mabe ang'eni samoro ibiro dwaro penja nye ok en gima ber ni jo wanyalo dhi gore kata tongore kata timo timbe moko kata negore e weche mag siasa to makosa otim gi jo siasa. Ni winjo ka kapok dio dhi romo cha to jomoko wacho kaka gidwa dhi colonize Homabay. Ing'eni ng'ama biro colonize en ng'ama biro kawo gigeu ma biro kawo gigeu loko mare kata kawo karu loko mare ok kaka notimore kaka wasunge notimo kae to ne aneno ka NCM. So gima jo siasa onego tim ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar dhi campaign kuma nyalo campaign mar dhi kwayo mbulu kata dhi go mbaka gi jogegi thuolo no nitie Kenya ka lakini kidwa dhi kamoro to ok isiem jo kumidhi eno ni wabiro timo kama dhi adhiya ti wach wecheni ti wuogi
An ka ng'ato wacho kawuono ni biro Awendo, jasiasa moro amora madwa biro Awendo, madwa biro mana go mbaka gi jopiny, aonge kode gi problem. Obi owuo gi jogo, to nego bed ni jopiny be bedo ji mariek. Joma biro iru, kik ng'ato bi chako go kore ni kawuono wabiro wadonjo Awendo. Ni koro bedo no donjo e Awendo no, bedo ni e wach, ma koro lich monego bed ni paki. Ni kawuono donge wabiro wadonjo Kisumo. Tiwuoro ni to kare kudonjo Kisumo to nukelo ni jo Kisumo ang'o, kata gima wach Kisumo kuro manyalo loko ngimau kata manyalo konyo uonge. En ni donge wadonjo Kisumo. So jo siasa madwa engage jopiny obed ga agenda ma gitero ne jopiny. En ang'o midhi wacho kacha midwa biro timo koyieri ki ng'ama dwaro kom moro ma ng'ama nitie sani ni ok tim. Ok ni dhi pakori ni donjo kamoro. Ok ni dhi kamoro tiboko gokori kata iboko yanyo ji. Kidwa dhi yanya kawuono Awendo, kidhi ni yanya e agenda Awendo, to ja Awendo mohera samoro nyalo koni jatelo ok inyal yanyo to wan kae. So ma ino kinyiso gi ma gibokora bodo. Oh yes, ing'eyo ni nitie kaka samoro wase impact e ngima ji e yore mopogore opogore. Nitie joma samoro asechulo negi fee, jomoko asekonyo e yore mopogore opogore. Jomoko amiyo stima, jomoko be neno gik matimo mang'eny, kata masetimo, kata madwa timo mang'eny ma ok gidwa ni ng'ato chanda. So kinyal dhi kamoro tibuko yanya. Magimo miyanya be onge, to in miyanya ni ok ya kata kanyo, idhi kuma chielo, idhi yanya. Chalo ng'ama donjo e dalani, to biro mna dalani ka to boko na pamo dhoge ni gibeti, oboko mna yanyi e dala. Donya kipenje ni bwana to in ng'awa. Omiyo jo siasa ore ahoya, ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar dhi dwaro kura kumodwaro, dhi go mbaka kumodwaro mar siasa. Sa asaya kata sadi. Lakini ji dhi adhiya gi luor. Ka luor no nitie, to ji biro ga siasa mayom, ibiro tiwacho mari tiwuok idhi kumidhiye, ibiro tikwayo mari tiwuok idhi kumidhiye. Kan tie gimo katimo, oyieni biro kacha wacho ni awolo kotimo magi ma an adwa dhi time kama. Kitieko ti we jogo gi gimoro tidhi kumidhiye. We ng'ato gi gimoro kanyo. No, nyaka miye gimoro ok ji nyal bet ni riti gato igo mbaka imiyo gi weche manono ka tiwuok idhi ni bye bye. Mano ne siasa machon. Sani kiwuoyo gi jopiny, kitieko to nyaka iwegi joma nikagi mowe puothegi ka biro winji, nyaka gidogi faya ma gidok kuma rapiko. To kanyo donge mang ne die mut ng'ato ka tichako wach ni gin guns mano bedo organize. Donge die mut ng'ato nango. Ki ng'ama organize to nitie ka kipango ji. Ikoni ng'ane un grube ma nade un nade ka iri jatendu timiyo jatend gimoro tang pogo gi yo mayot. An pok aneno kuma dhiye mwago mbaka gi jopiny mang juwuok kod yo mut jomoko. Jiwuok ka wer ng'ato tingo mare dhi go kuch. Ere ka kitimo main. Ibi identify joge gi. Ing'eyo ni jog mubet ka riti nyaka imi gimoro. Koro kitieko tipenjo kaka gin jowa be ong'eyo gin organized. Ng'ato biro miyu jatendgi kamae timiyo jatend gimoro to dhi miyogi allowance mar riti kata mar apiko ma gidok kuma giaye. IBC incho wacho ni campaign chakore dweche 6 ka ji dhi e yiero. Michiwo sani gi be biro ko e kwano. Mano campaign. No. Idwoko miyo ng'ato fare modok go kumo ai ng'amo biro ga apiko donge ole mafuta. Kata be mna ndiga minyono nguvu mitiyo kanyo kimadhe sodo med sukari e dendi batin mar nguvu mi nyono go ndiga kibiro. Mano campaign. Apenji campaign nade. En kitelo mane ma digomb neno e gwenge makaluo sani kama koro ji dhieni king'iye kaka jatelo mosebede kom, king'iye kaka japiny. Agombo ni jowa hore. Iwinjo. Joma dwaro offices mopogore opogore odhi piny o humble themselves, odhi okwa jopiny ombulu, odhi ous agenda gi, odhi kuma dhiye. Ng'ata madwaro ofis mora mora obed ng'amo bolore odhi piny kacho go mbaka gi wuon gino. Kech ombulu ni isa wuon gi. Obiro na goni, onge ng'ama nyalo chuno magoni ombulu ni chune. Ombulu migonwa ng'ato goni ombulu kuyien odwa goni kendo en convinced ni gino nego bed ni you are the right person momiyo ombuche. Omiyo jo thurwa odhi mwalo piny kacha owuo gi ji wasa muon ombulu. Wawego korwa ni wuon ombulu. Ok inyal loro kata guns ni go jomo nego bed ni goni ombulu. Jogo ok bigoni. To wawe timo siasa mabiro miyo waskea ji chieng' ombulu ok giwuog oko ni gidhi go ombulu kech giluor ni gimoro nyalo dhi timogi. Wabolre kaka joma dwaro, kaka joma nie kombe, wabolre, wadhi wasa wuon ombulu mana gi sera gima dwa dhi timo ne madhi aus ne japiny. To jo wabendo we kik wuondwa nikech nitie miriambo be iye ka. King'iyo wach jowa moko nie kambi moro kacha. Gima chando jowa moko manyo wuok e ODM gi. Ibiro yudo ka en personal, ok ane ka gima chando gi en gima chando jothurwa. Jothurwa ok chand chunygi. Kata dongruok ma thurwa ok chand chunygi. Ibiro yudo ka jowa gi ka ng'ato wuok to wacho joma samoro dhi yenyo gi. Ng'ato wuok wacho ni ero dong ne wadwa donjo ka koro wadonjo.
ng'ane rach, ng'ane one time, ng'ane otimore nade. To kowachi ni en ng'ama dwaro ni omiye nafasni, tang'o modwa dhi timo ne jogo. So jowa bende nyaka ng'i jowa gi malong'o. Kik ng'ato ketwa gi incitement ma sa yote ma wan idwa na ketwa e mood mar dhaw sate mar tamruok sate. Wan idwa ketwa nwa tamore kata gik ma dwa konyowa. Kawuono king'iyo jogi nikech asebet ka achiko ita gik ma jogi odhi. Onge gimiwego joka kae ni mae gima wachano nwa dwa timonu. En na ni ng'ane rach, ng'ane otimore nade, one time otimore nade. Sawa inyalo wacho tam mora mora midwaro, mano yieni wacho. Lakini ito ere alternative. Kata in mibiro kaka an alternative. En ang'o midwa timo maber mopogore gi gima ng'at ma iwacho ni oweni timo. Joge wagi onge mosedhi mowacho ni en odwa dhi timo ang'o. To kendo joge ng'ato ka ng'ato nigi gire ma personal. Ng'ato samoro dwa nobed popular by goyo siasa mar opposition, ng'ato be samoro gimoro lit ni nodwaro kom moro e party samoro mar ODM maduong' mane ok omiye gi wuon party gino nochwanye. Ng'ato be samoro gimoro nowang'o iye ni sama ne winjruok moro bedo signed ne ok participate e signing gini tene manong'iyo ni gigi kitimo nyako bedega. Ng'ato bende iyo wang' ni samoro kombe mani chiwe broad based gi nyokawo moko mi joluo jodalawa moko ariyo koro lit ne. So joluo tang' ahinya kendo ng'iyo ahinya kaka jowa gitimore. Ging'iyo ane ni to jowa ma koro ng'anyogi ang'o ma gidwa timonwa. Jogi biro yudo ka moro ka moro nigi gire moro ma personal mo pursue. Odwa bedo popular kata en gi nyiego gi jowadgi manomi tich e party kata en gi nyiego gi jowadgi manomi tich e cabinet en ok oyudo. Koro thira gi gino to kendo ne gichako gini kata ka Raila pod ngima ok gichako sani. Wach ming'iso nyikora Ramogi Ajwang' Nyikora Ramogi Ajwang' wabolre uru wagoane trubin jotelo gi joma wuotho irwa kamanyo mbulu wang'iya ne ni tang'o ma gidwa timonwa mopogore. Ji awinjo ka wacho semowa kawuono ni wawuoge broad based ma wantie ni. Adwa kwero jowa ni kik ng'ato golgi e gini. Jogi dwoko wa e pap to dhi e pap kucho wang'iye pap pok nokonyowa. Kawuono wan gi gik mang'eny matimore. Iwinjo ka wacho college migero mar milion 350 mano wuok e sirikal. An gi lam migoyo 33 kilometers mar bilion karibu 3 ma already contractor ni e ground maka gik miyudo from sirikal. An gi chirni mang'eny migero Awendo, an gi affordable housing migero Awendo. Mago gik migero gi pesa sirikandni kendo igere gi sirikand mar William Ruto. Sirikandni emodewowa mokawo gik moko momiyowa. Omiyo nyaka watang' kaka onagi kik golwa wadogi opposition. Ja Awendo ka ng'ato wuondo wuok e gini to gik ma wachogi kata gima moko ma pod biro chung' kata stima ma waketo Awendo ma waketo kata sani ni biro chung' nikech gigi te wuok e sirikal. To sirikal ok nyal timo gigi kumigoe sayote. Omiyo wa support ng'ama waneno ka ng'iyowa gi wang' maber. Kato jothuro ka ombulu ema dhi amua ni to ng'ama bedo jatelo maramo. Gimi nyalo biro dhi yiero go jatelo midwaro kata golo jatelo moko idwaro en na kikawo ombulu mi dhi go ombulu no. So ombulu wakaw joma pok okaw to kendo waneni joma okawo ombulu ko gik chieng' to dhi go ombulu no kik wawe ombulu nindi. Nyakora Ramogi weche madita ahinya mowuok kuom jaod bura ma Awendo Walter Owino ka waloso kode ka nyakora Ramogi weche mag chala Awendo dongruok mar pura ahinya to mar niang' kaachiel kod kambi mar Sony. Erokamano kuom kete Ramogi TV duol Rumogi Kanya. Asebedo ka ilo Trevor Mbija. Nyinga George Bati oriti masane.